nyalo yudo. Wachaka ni weche manyien ni jatend Migao mar pur kod jamni Andrew Karanja koro wacho ni chanjo mar jamni mibiro tim mana kuom yie mar jopith kendo ok en gima ibiro chungo ng'ata ng'ata. E kinde mano tuwa kod jofwambo, Karanja omedo ni chenro no geto duoko chien tuoche mamako jamni kendo en achiel kuom yore mag neno ni jopith ma pacho ka ndio yudo chiro makare. Jafwambo marwa Nyakidi nigi ler mar wachni. Koloso e dero mar NCPB boma ma Nairobi, jatend Migao mar weche pur kod jamni pachoka Andrew Karanja koro chiwo ler ni chanjo mar jamni ok bi chun gore jopith kendo biro bedo kuom yie mar ng'ato. It is not mandatory, it is voluntary. The farmer will be asked to, if you want your animals kuchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha, hapana. Ng'uro osebedo ewi chenro no mar chanjo jamni ka jatend Wiper Kalonzo Musyoka ndalo manok mokalo nowacho ni nyaka piny owacho chiw ler ewi chenro no magisebedo ka gidhiro ahinya ne jopiny mar ni dwaro makamano onge ler malongo. Tunataka tujue what are we vaccinating these animals against. Iwe tu wanahusika mawaziri na timu yote ya livestock ieleze wananchi, when you vaccinate, is it against ECF kwa mfano? Is it against Rinderpex? Watu wanataka kujua. Kwa machielo, Senator Manarok Ledama Olekina nowacho ni chenro no nyaka witoko mar ni ma en achiel kuom yore mag tiyo kod jamni mag oganda Jokenya kaka ranyisi mar timo nonro mar yedhe jamni miloso e pinje maoko. Paro mabende Karanja owito oko kowacho ni gitiyo nyaka gi chanjo molos pachoka. Ledama amesema ng'ombe yake haitadungwa. Na mimi naomba tu tuachane na hii maneno ya kudunga masindano ng'ombe kwa sababu sisi tunatumika kama guinea pigs. Bill Gates anazunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba. Mimi Ledama nikidungo sindano na nisiponyamba sindakufa. This has been happening all the time. We are also using local vaccines manufactured here in Kenya by Kevavapi. Karanja bende omedo ni gitiyo kanyachiel gi jokanyo e sekta no mar neno ni jopith mapachoka oyudo chiro makare ne jamni kendo giduoko chien tuoche mopogore mamako jamni ma ikinde mamoko kelo tho. The main objective is to make sure that our animals are secure. We can also get access to markets like where we export our animals and meat. So we would like to urge our farmers and our stakeholders to support what we are doing. There is nothing unusual. We will be able to talk to them if there is any particular issue, and we will agree. Motelo nema, jatend piny William Ruto nyodok ne chenro no mar chanjo jamni pachoka kendo kwedo jogo mapingo chenro no kosingo ne oganda Jokenya ni chanjo makamano opuodhi kendo biro konyo geng'o tuoche mag jamni. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan to spare us their ignorance. Ati hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni. Kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.